Bedo piny minyalo wach ni we are more of a capitalist. Nidwaro mwandu ni. Dwaro ni bed ni in godo ni. Wan kode moloyo pinje mang'eny moluorowa. Ma kiyawonwa kamoro ni wadonje to wakawo lowo. To kwasekawo lowo to wagede. To kwasegede to bende koro wadwaro mine makuro. You see, to jogi oluoro ni mano bro timo ang'o? Bro ketho culture gi mar gin peaceful, gin wangwana, ang'o gang'o. So mano emomiyo giluoro ani jo Kenya gin ang'o? Aggressive. Kamano. Wacho ni wadwaro welo makuro. Victor, gimoro wiwa wilgo ka ematenore gi doho ma Tanzania king'iyo gi doho ma Kenya to gi doho ma Uganda. Okang' ma emomiyo ineno gini biro gi katiba mane ineno wakelo nikech kata mana Kenya ka e ne wan gi ndalo mane ng'ato nyalo bedo detained kata ichwadi e ot ang'ech ma ok ochwali e doho. Tibiro yudo Kenya ka e chik wacho ni